Gini koro chando jonyuol ahinya. Keni giluonge ni Gen Z, giluonge ni JCC, giluonge ni Gen Z. Koro mano e mitne. Kata kamano ka wadhi e weche manyien mamoko wayudo ni jaod bura ma Kasese Oscar Sudi oyango ni jogo mane ng'anyo e wi paro mar chik omenda ma higani ok ong'eyo gigo manie iye kendo jood bura biro nono kidienje manie paro mar chik omendano kidieny ka kidieny kapok oluto ombulu juma mabiro. Jaod bura no ne loso e iko moro e kar chung' od bura ma Kasese, County ma Uasin Gishu. Niliona jana watu wengi sana wakifanya maandamano, watoto wetu walikuwa wanafanya maandamano, sijui hata kama wangu walikuwa huko, lakini ni hiyo rika hiyo ya 18, 20, yeah, walifanya maandamano kweli kweli. Lakini nataka niwaombe nyinyi kama wazazi, unajua finance bill watu wengi waelewi. Finance bill kitu ya kwanza inadraftiwa, inaandikwa hapo, kila mtu anatoa maoni yake, maoni yake, maoni yake, alafu inatumwa. Alafu watu wanaenda wanaangalia, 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 wanaangalia. Alafu sasa inarudi sasa kwa tunafanya amendments zingine. Tunajua wananchi wamepiga kelele hapo, hapo haijakuwa mzuri, hapo haijafanyika nini. So ndio unasikianga before kwenda kupitisha bill, tunaendanga BG. Ile tunaenda tunakaa wote, kila mtu anasema hapa tumerekebisha, hapa tumerekebisha, tumeona hapa wamepiga kelele kidogo, hii ikae namna hii, ikae namna hii.